nyime to wang'iyo motenre kod weche mag jopuonj kama ng'anyo mag jopuonj Nyakwaromogi mag JSS kata Junior Secondary mabende gin mago ma osebedo ka kelo liet koro ni to duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC ogo duonde. Duol mar TSC weche madonjo wacho ni TSC Nyakwaromogi wacho ni chenro mar jopuonj go yudo tiegruok bang' tieko somo miluongo ni internship kata internship program en chenro magitimo e pacho kama ngima kendo en chenro mitayo kod sirikal mamalo mar neno ni jopuonj go obedo kod nyalo mar chiwo tiegruok mowinjore ne jopuonjre. Bende kaluwore kod TSC ma en duol mandiko jopuonje tich e pacho ka owacho ni nitiere riwruok moro miluongo ni Forum for Good Governance and Human Rights nodhi e doho kane gitemo kwedo wach mar tiyo kod jopuonjre kata jopuonj go e yo ma ok giwacho ni ok oluwore kod chik kendo bang' ne tero burano e doho to doho ne winjo ywak kod bura manomak kod Forum for Good Governance and Human Rights ma en riwruok moro mane kiro ne jopuonj mag Junior Secondary ma doho nong'ado ni ok en gima ni kare. Kata kamano doho nowacho ni owinjo bed ni iwinjo burani tarik 1 dwe mar 8 mar higani. Koro kaluwore kod TSC gidwa ni jopuonj go mag Junior Secondary ma iluongo ni interns mondo oluw chik mar doho kendo gidhi e sikul gidhi gipuonji e kinde ni makoro oseyaw skul ne tam mar 2. Bende TSC wacho ni kaka commission kata kaka duol ma ndiko jopuonj e tich giikore mar neno ni dwaro duto mag jopuonj gideo kendo giketo kare. Kwayo margi ni jopuonj mag Junior Secondary kata JSS mosebedo ka ng'anyo ni mondo dogi e tich nyaka chop tarik 1 dwe mar 8 ma ibiro winje kendo ng'ado burane bang' kane doho nowacho ni kata obedo ni giyie bura manochwal kod riwruok moro makelo ne ratiro mar oganda ma bende ne kedo ne jopuonj go to burano ibiro winj tarik 1 dwe mar 8. Koro gidwa ni jopuonj go dogi e tich nyaka biwinj burano. Nyakwaromogi en weche ma samoro dipo ni nyalo kelo wedea makoni kod kocha kowuok kuom jopuonj mag JSS ma bende osebedo koramo ni gin to nyaka TSC winj mana chik mar doho kata bura mane doho golo ma dwaro ni mondo ndege yo mongirore kaachiel kod mege omenda moko mane odong' mane gisetiyone. Koro en ywaruok ma pod nitie kar ka kod kacha Nyakwaromogi ng'e ni ma dipo ni chako nyiso ni TSC nyalo bedo kod winjruok kod jopuonj mag Junior Secondary koso oyo.